Usalama wa kila mtu umeweza kupatikana. Oganda manoido midhiero kaluore gi rochruok mar arita e woda ma Makutani mantiere Baringo South okwayo piny owacho mondo ma jonjore mosebedo katimo monje gwengego bunde gi thuon kaka yor neno ni gitieko monje ma osebedo katimore e gwengego. Ne giwuoyo e romo mar kelo kwe e gwengego mane obagi e sirat e woda ma Makutani gi riwruok mar kanyakla mar dinde mopogore opogore motisi ni Inter-Religious Council of Kenya, kama ne gikwayo e piny owacho mondo oneni onge bunde modong' e lwet oganda mondo otiek chuth monje ma osebedo katimore e gwengego. MCA mag gwengego Paul Lolgisoi okwayo piny owacho mondo olosie thuolo mag tije ne rawere kendo oteg chenro mag pur e gwengego kendo chuna rawere mondo mi odogi e sikul kendo otiek weche mag midhiero. Zile bunduki haramu isitolewe kwa kila community. Kama Lichamus community wako nayo, ile idadi yenye wako nayo itolewe. Pokot community itolewe. Kwa Tugen community, Marakwet, North Baringo, sote zitolewe. Kwa sababu hatuoni haja, hakuna sababu hizo bunduki siendelee kukua kwa mikono za raia bila kazi ya kufanya. Kwa sababu kazi yenye inafanya saa hizi hiyo bunduki ni kuangaisha, ni kuua na kuondoa watu kwa nchi yao. Sisi pia tukiwa kanisa tuko na hiyo hali ya kutaka kuona amani iweko. Then also we want to ask our government, the national and the county, kwa ajili ya mambo ya settling these people, ya kuweza kurudisha watu katika hali yao ya kawaida ili waweze kufanya shughuli zao. Tunaomba serikali pia ihakikishe kwamba wale watu ambao, wale majangili ambao wako msituni waondolewe na warudishwe na wafurishwe waende makwao. Alafu wenyeji wakuwe resettled na ku at least compensation ya wale wanyama ambao tumepoteza, ng'ombe ambao tumepoteza, watu ambao tumepoteza, na hata pia wale watu ambao wameathirika. The county Mombasa ni yero mar